Sigana mabende wamiyo peka uono en kanyo ni to chupa timo ang'o dong. Ka isetiyo kod chupa mar jwala, iwite koso irese. Ma penjo ma nyathi moro manyako chwalo ne oganda mabende oketo maino e chenro mar loko taka jwala mwandu. Millicent Adhiambo nolimo Shali Akinyi ma oseyudo osimbo kuom kedone aluora kendo miyo waler ewi chenro mar awerano oketo mar reso aluora. Shali en nyako mohero gik matimo gi environment conservation. En gi higni 13 to en jadusruok, en jalit aluora, rito aluora, to en jata chenro ma tugonge na Shali e YouTube. To nachako hero gik matimo gi environment conservation kanan gi higni 8. Nyithindo kata mana joma dongo ohero ga madho soda kata pi. E kinde nyasi, bang' nyasi, to chupe jadonga ka chido aluora. Omiyo nyathi ma jahigni 13 makedo ne rito aluora, Shali Akinyi, okawo okang' mar loko taka mag jwala mwandu. Gikawo chupe mowiti kendo gitiyo kodgi e loso mwandu mag dusruok, obed mirwako e del kata ma iketo e ot. Shali wacho ni more ka omiyo taka tije manyien. To analoso gik mapogore ka flower vases, aloso bracelets, kata sling bags aloso gi plastic, aloso kata water jug gi plastic. To be an ahero loso gik moko kata gi plastic nikech you have fun. Aseuso gika mang'eny. To my first product nauso kana the environmental conference manentie Nairobi. Shali en nyathi manyako madhiga e piem mag dusruok, omiyo en gi nyadhi ka oloso gige dusruok e sama bende oreso aluora. An ka jadusruok akadhi sungora to adhi gi lewni mabecho ma lewnigo gin olos gi plastic bottles kata plastic go. To ka sungara go ji neno to gipenja tanyiso ni ma recycle ma loso go dress maber no. An kata chenro matubonge na Shali apuonjo ga ji importance mar rito environment. To ang'o momiyo we have to recycle the plastic bottles. E kinde ma jowadgi moko to luwo sinema kata tugo e udi, Shali kod osiepene to jachiwore mar lero aluora. Shali jachokore gi nyithindo kod rowere e senta mayudore Kogony ei kaunti ma Kisumu, kama gipuonjore e weche mag rito aluora, tije chalo luong mane oya godo e tinne. An ka ananyathi mathis nahero admire trees. To nahero penjo mama nani ang'o mamiyo trees gin kae, ang'o mo gikonyowago. To nonyisa ni trees gi miwa ga oxygen, miwa ga shade. To an nahero kaka naneno yiendego kaka they were growing, and anapenjo mama na ka anyalo chako plant trees go. To en noyeye to nodhi ong'iew na seedlings. Up to now I say plant trees more than 5,000. Shali bende temo tiyo kod lony manyasani e chwalo otene mar reso aluora. Mopogore gi romo kendo puonjore gi nyithindo wetene, oganda kod migepe, Shali bende tiyo kod mbui gi sinema kaka yo makende mar chwalo nyime ber mar rito aluora. My heart bleeds in pain when I see my future burning. When chemicals in plastic are released into the water as well as the atmosphere,
Our beautiful fish easily becomes contaminated from the chemicals in the water. Starting a project okiot kakai wachono nikech nakai bedgi financial support mon project ni grow majione ni timo gimoro. Kora financial support en mana kuom parents ga toka adwa yen tadhi government to gimiya. Akwede en achiel kuom midhiero ma samoro luwogi e chenrogi mag lero aluora. Inayudo kata ka wane cleanups to ji think that we are mad people. To gima watimo ok ni wan mad, but we are trying to make our environment clean. Anyalo nyiso jo ma think ni we were rach, we work rach. Our mana make our environment more clean and sustainable. Okwayo kembe maloso mwandu mag jwala mondo kaw ting' kendo osir chenro mag konyo e tieko midhiero mag taka mag jwala. An adwa demand a bottling companies mond kakata gi sell 1,000 bottles in a period of time nyaka ginge kuma plastic bottles gontie, and after kata a month gi recover plastic bottles go mondo reduce the high rate of plastic pollution in ecosystem. And adwa request ne government mar Kenya mond giket heavy penalty ji ma diro plastics anyhowly. Shali oseyudo simbo kuom kedo ne aluora. Ase achieve gik mang'eny. Ase achieve like reaching out to many people. Miss Greening Kisumu County Ambassador 2022. Little Miss Humanity 2021. Little Miss Environment 2020. Say with the Little Miss Africa 2020. Anyalo hero nyiso jonyuol ni wamed jiwo nyithiwagi. Nyathi kata timo gimoro to wamed jiwogi. Sama nyathi this kichako puonje kothin kodongo go. Umuhimu mar yien ber kabisa. Umuhimu mar kaw plastic tiketo kamonego keti. Nyathi dongo konge kamano to bano moko ewi nyathi yot mondo moki dan koduong. Ogro gi passion no. Shali Akinyi en jahigni 13 kende. To sefwenyo berito aluora e yo makare. Ogeno chwalo puonj mage ne oganda mathoth mar neno ni taka mag jwala okomedo thung'o aluora kendo neno ni oganda opidho yien mabiro konyo e ngima makiny. I believe I will manage to educate my society to understand the value of our mother nature. Lweny makamae mar keto aluora bedo maler en ting' machakore kod ng'ato owuon. Ka piny owacho kod migepe mopogore bende keto okenge kod yore mopuch mar neno ni aluora obedo maler. Geno nitie ni chieng' moro aluorawa biro bedo maonge taka, ahinya to mago mag jwala kata plastic mabende gin taka makocha ahinya ne aluorawa. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.